your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Kaumos maga marga diro odiochieng' janeno mar Color TV ka geno ni odiochieng' dhiko diyo ndo maber. Odiochieng' makawuono endi en chieng' Ngeso, tarik en 28 dwe ni endi mar adek, kodong' mana kinde machuok kende to wadonje dwe ni ndo manyien. Asemolo kendi mar mi weche manyien mana kaka ne gimolo me mesa mar kawo weche goeko. Weche manyien gi kedo ni kodan TRACY uma machiegni. Romo mag kutariyo mag duond but siasa mag ODM odiochieng' manyoro weyo jopiny kanyoro ka bende kod negi paro ma opogore opogore karomo achiel ma bende ne obagi alap nendo mar Jamhuri mano telie kod ogaye mar duond but siasa nendo mar ODM Laktar Oburu Oginga ne otimo yiero margi madundo mag lemo opogore opogore margi mag joot kama bende mbulu no dwar kendo kuom Laktar Oburu Oginga kaka ogaye mar duond but siasa nendo mar ODM. I am starting with the party leader, Senator Dr. Oburu Oginga. Nataka proposer and seconder. Apewe microphone mara moja. Peana microphone. Nataka Mheshimiwa Naika mpatia propose. Sharif Kachini. Haya Naika, can you propose? Propose. What do I do? I propose. I, Johnson Manya Naika, I propose. And second. No, you can only propose. Now seconder, can we have a seconder here? Patia hui mama, patia hui mama. I, Anthony Tomo Luoch, second the election of Dr. Oburu Oginga as party leader. Now, let me put the question. Now that we have a proposer and a seconder, as many of that opinion say aye, as many of the contrary opinion say no, the ayes have it. Now, Dr. Senator Oburu Oginga is the party leader of the Orange Democratic Movement. Ekine bende romo market kod mano dhi nyime alap nendo mar Jamhuri ogaye maduond but siasa nendo mar ODM Laktar Oburu Oginga ne oloso kendo wacho kanyo e lela ne gin kaka jokanyo maduond but siasa mar ODM pod gintiere telo nendo mar manywanda mar broad base mana kama ne owegie kod mano senendo migosi Raila Amolo Odinga kendo ne omedo ne gigi kanyo kod paro mora mar koro wuok e sirikal manywanda nendo mar broad base. Oburu no yango bende ne nyaka ge kinde ni endi gitimo ikruok makare mar dhi bedo kendo lalruok kod duond but siasa nendo mar UDA mochalo kanyo ne yiero mabende chano bago thuru kaendi e higa mar 2020 to kod 7. That as we continue to negotiate in this broad-based arrangement, all of you know that we came through the window in this broad-based government, and we were left there by my brother Raila Amolo Odinga. He is the one who left us there. And we are going to continue to be there up to 2027. But before then, we are starting negotiations to prepare ourselves because elections is 2027, which is next year. We cannot just sit back and wait for 2027 and then we start moving and negotiating. We have to do it as an organized party and a disciplined party. We have to start those negotiations early
And because of the authority you have given us, we are now going to move fast and see if we can agree with order, and we are going to put our principles. One of them was stated by UNED, that where ODM has MCAs, where ODM has MPs, where ODM has women reps, where ODM has senators and governors, that is non-negotiable. That is ODM area. We start from there. We start from there. But that is just one of them. That is just one small one. We are going to negotiate, and we are going to form a technical team to start the negotiations. Kane odhi nyime, Laktar Oburu Odinga noyango kanyo eko ni weche mabende koro liekore ni duond buch siasa mar ODM oseusi en gino endo ma ok en adiera. Oyango ni lalruok bende dhi bedo kindgi kod jodito mag duond buch siasa endo mar UDA. En mano endo madhi neno ni duond bura mar ODM obet kendo dong' e telo kinde gik mabiro tim yiero mabiro higa manyien. Mano endo mar 2020 to kod 7. Like other people are saying that ODM is bought. Is bought by who? At my age, can somebody buy me? Will you buy me with how much? That our negotiations will actually be conducted in a manner that we shall ensure that come 2027, ODM is in power, and we are not ashamed to say we want power, and we are going to remain in power. Without power, you cannot do any policy. You cannot serve the people. So we can only serve when we are in power. Power first, everything else follows. So I'm not ashamed. Every party is formed in all countries of the world to seek power. So seeking power is not anything which is shameful. It is something we are going to adapt also as part of our principal slogans. ODM power! Mopogore kod mano endo en kanyo ni ker mathuru ka endi migosi William Samuel Ruto otelero mar 19 ma bende kelo kanyakla jombetre mag piny Kenya kaachiel kod commissioners madongo e pinjege kuma ngima ma bende biro dhi nyime nyaka chop 30 mar dwe niendi. Romo ma kamano endo en mageto kanyo keto mise kaachiel kod lai makare mag piny Kenya e pinjege kuma oko kod tego tudruok mane kinde piny Kenya gi pinje mamoko. Ker William Samuel Ruto oyango kanyo kone biro bede lai manyime mar neno ni chenro ma kamano endo ochopo kare maonge kiawa. But slowly, I think we are getting ourselves there. Slowly. There are people who are saying nothing is happening in Kenya. Today, their voices are going down because they can see something is happening in our country. And we will continue to push the limits, and I will continue to lead from the front. I will continue. So let me, I think I've been carried away a bit, but let me say this. I really needed to talk to you because you are the people who will talk about our country out there. Please project the right image of our nation. You know, let's get the right image of Kenya. Kenya is not about chaos. Kenya is not about destruction. Kenya is not about all those other things. We are a serious nation, very serious nation. And many people believe in us. Just for the record, G7 is going to have its meeting shortly. Yeah? And the chair of the G7 this year is going to be France. And they have invited Kenya to speak on behalf of this continent. Jatend bura mar United Green Movements mabende labda gendong ne kom ker mapacho kaendi mano migosi David Maraga
okwayo oganda jo Kenya mondo mi koro wuogo koka rombgi mondo mi ondikre ne chenro mag ka ombulu bende dhi nyime pacho kaendi motelo kanyo ne yiero mabende ichano bago pacho ka e higa mar 2027 e kinde mane loso kono oganda jo Kenya mondo mi koro ikre ne dwoko ker William Samoei Ruto pacho e kinde bende yiero go ibiro timo. Wacho weche gi kama bende ne tudo ker William Ruto kod weche mibadhi mabende osebedo kotuk pacho kaendi. Ambao kinataka kuangamisha nchi yetu ni ufisadi. Ule wizi wa mali ya umma umepita kiasi na tusiposimamisha hiyo Kenya yetu itaangamia. Leo yale ambao tumeona kwa gazeti ni 6 billion ambaye imepotea kupitia kwa e-citizen. Serikali ya sasa inaibia watu yake pesa, inaibia wananchi mali yao. Mkinipatia nafasi nikiwa rais wenu, hiyo ni kitu Okawiyo madundo janeno mar Kala TV to dakika machuok aduogo kaendi mar dhi nyime kod mi weche manyien mamoko mabende pod nitiere mesa wa kaendi. En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar sabato maler ngeso ka ngeso chakre sa 12 mar okinyi nyaka sa 3 okinyi to mana e wang jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Machiegni kendo wadhi nyime kama yudo kanyo ni kuo mag jamni pod timo newa e kaunti nendo ma Kiambu kama jodak gwenge gi kuma Kiriri pod yuago jambgi mabende nokwal otieno nendo mar tich ang'wen kama giyango kanyo na achija bende notimo monjo maket kod mano endo noweyo kanyo konego jago achiel kendo yombo kanyo kod diek kama kwan gi heo kanyo 300. Wakavunja gate na wakaanza kutoa mbuzi na wakaenda na more than 200 na zenye walibakisha mbuzi kidogo na ni watu wamezoea juu hapa juu wamechukua 40 juzi kwingine walichukua zingine na hapa juu na walikuwa wameimba zingine bado, so ni watu wamezoea wapige dolia huku ndo at least mifugo yetu ilindwe na pia sisi tuwe na amani. Tunataka sasa gari ile itakuja hapa inajulikana inaenda wapi. Ikionekana usiku ikibeba kama busi kama ama ng'ombe, hiyo gari inakamatwa. Weche mamoko bende en kanyo koni jodak ma South Sea boma mabor Nairobi kuchocho onyiso luoro margi kutenore kanyo kod odorofa moro ma bende gicheche ni kinde mabiro mbele kaendi nyalo biro mukore kendo rumbore piny ka kelo masira malich maiwuoro. Jodago yango kanyo koni kite osebedo ka lwar piny kowuok e orofano kendo osebedo ka ketho mwandugi kinde duto gisebedo ka gigoyo report kata kamano onge okang' moro amora mosekaw e wach ot maket kod mano endo gichiwo duondgi piny ka giyuak ne tend kaunti nendo ma Nairobi mondo koyie to donjre wach maket kod mano endo nekech giluor ne ngimagi. We've had so many complaints. We've gone to NEMA, we've gone to the people who are concerned in the government, and we are wondering what is happening.
Why are we not getting any help? Why are we always calling people to come and look at the building? It's closed one day, the next day they start building. We have been complaining for past 2 years. Our walls have been damaged, our roof has been damaged, my house has been damaged completely on the backside. These people have not even put hoarding. We have been trying to talk to them, our people have been trying to talk to them. My estate chairman has tried his level best. Unfortunately, we are not getting any help. This size of debris comes from the roof, this size, okay? If this hits a child or even a grown-up, we are talking about serious injury or even death, but they don't care. They are not interested. All they want to do is finish their. Akawo ke county ni Roma Nairobi, obiro nyake county ni ma Kisumu, kama yudo kanyo koni tuke mag piem mag nyithindo, moda kanyo ndo kod kit ng'ol ma opogore, ochakore yange county ni ma Kisumu, e kar chung'ur bura ndo Maseme, e ka kit piem mag tuke gweko, wayawa yanga odiochieng' ma kawuono ni endi kod jagoro, ten migawo mar nyithindo, mano kanyo ko mikae Karen Ageng'o e kind jodito mamoko. Wabiro kae Kombewa sub-county, Kombewa area, Kombewa location, Seme sub-county Kisumu county. Kama wantiere niluongo ni Barkorua, kendo ne wasechako walk ka wawuok Kombewa market kacha ka wabiro, wachopo nyake school miluongo ni Barkorua mixed, and gima watimo ni kawuono wan gi nyithindo mong'ol. Nyithindo gi ong'ol migawo mopogre yudo ka nyathi moro ong'ol, maybe wang'e ok nen, maybe ok onyal wuotho maber. Koro nyithindo gi gima omiyo kawuono ne waketo wuotho mar nyithindo gi kendo sports ni dwa time ndalo ariyo. Sports ni waketo ni mondo wapuonj jonyuol mondo gi kaw nyithindo, gigol nyithindo ma samoro nigi ng'ol aila gi, gikel nyithindo gi e school. Mane gima nokelowa ka kendo wacho Kenya mangima wanyiso jonyuol niya, kauru nyithindo utere school. Kik iket nyathini ni kineno kong'ol tikete bedroom, ikete kacha, ok idwa ni nyathini gol kata oko. Mane kwayo ma wawacho ka kawuono mondo jonyuol ong'e ni nyithindo ma nigi ng'ol kama gimbe ginyatimo sport. Kawuono achope nyasi ni mondo wa create awareness ka support PS mar children, PS Karen Ageng'o. Anyalo wacho ni chenro ni wachako nyoro ne wan Nyabera secondary school, kuma ne wan gi physiotherapist, occupational therapist, mane ng'iyo weche mek nyithindo mane gi ng'ol. To gima nyalo wacho ni ng'ol biro e yo mopogre. Nitie nyithindo minyuolo ka onge ng'ol, lakini ka gidongo to nitie tuoche moko mamako gi kaka TB to gibedo gi ng'ol. Weche go matimore e county ni ma Kisumu bende makela giko mar mi weche manyien di nyendi mar DIER odiochieng'. Weche manyien gibiro kelni kendo koro makanya sachiel ma midhiambo e unido mar Ademba kod jafamba wadwa Julian Ouma. Biro kanyo kod odiochieng' ma jaber. Uriti masani nyinga ene TRACY Ouma. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich, saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Color TV.
Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich, saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyise motimore e pewe duto mana e Kala TV.